Kama chelo nyakorom gajuang chik mane dogo lo mondo mi ochung chenro mar piedho jogoro mongirore pod biro med kete tim nyaka tarik 29 dwe ni kama bura manyocha ochwal makwedo welo mag jogoro mongirore ibiro winji. Jang'ad bura Nduma Nderi odage wito oko bura no kendo golo chik mondo mi oriw bucha moko ariyo manyocha chwal e nyim doho no ka kwedo welo kod pietho mag jogoro mongirore go. Od bura no chwalo bura mawacho ni doho mar jotich onge kod ratiro mar winjo buchego kendo bwogo ni kaywaruogno kotieki kapok ochopo tarik 28 to jogoro mongirore biro chamo ma kendo biro chako tich. Attorney General bende ochwalo kwayo mare kokwedo ng'eto mar doho mano ochungo chenro mar piedho jogoro mongirore. Kwayo ma kamano iwinjo odiochieng' makiny.